Temar piny Switzerland e pacho kendi Mir Kogulieti kwayo kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TIVETS mondo ket maino mage e miyo jopuonjre lony mong'ith mayudore kembe kopogore gi ketogi e klese seche te. Jatelo ne wuoyo kinde mane oyuoro nyasi mar sidho jopuonjre masomo e kar tiegruok mar Propela buore Nairobi. Jatatije maduong' motelo ne kuonde tiegruok mag tije lwedo Nita Teresa Wasike oyango ni gisetelo e okang' manyime e neno ni jopuonjre oyudo tiegruok makare. Benta Kinyi ma en achiel kuom jopuonjre manosidhi onyiso mor ne koyango ni lony moseyudo obiro tiyogo e kelo lokruok ne jopiny. The idea to bring together private industry, young people and the authorities is to give both to the young people a possibility to learn skills, to give the private sector the possibility to learn skills because it's what they need, and to have labor forces, motivated labor forces to assure the future of the company. NITA has the apprenticeship and indentured learnership scheme as per our mandate, and that is where this one has fallen into. So we also have the industrial training levy, which is also supposed to support the in-center training for the students, and a component of it even towards the tools. Just highlighting a minute what we have done, the Ministry of Labour and Social Protection has actually developed policies to address unemployment in Kenya. One is the National Skills Development Policy, which addresses the skills mismatch. We have looked at the issues that are causing the mismatch between supply and demand, and we have come up with a policy. Kuom higni ariyogi wuoth mar somo kaachiel gi dhi e tich ok obedo mayot nikech en gima pok na timo nyaka nene, omiyo koro kalure gi kony masebedo kayudo kuom jonyuol, kuom skul, kuom jo Swiss mokawowago the Propela, alafu gi Swiss contact, gi mentors ma wan go e tich, jowadwa mwatiyogo e tich go eko gisebedo ka gichung' koda, gimako lweta kuma winjo ka tek to anyisogi to gikonya.